lerwa, puonjwa rieko mar ng'eyo wach Nyasaye, kendo imiwa teko mar mako wachni maber, nikech Kristus Ruodhwa. Misawa Maria, Ruoth obet kodi, in jahawi kuomon, kendo Jesus nyathi mari jahawi. Maria Matakatifu, mi Nyasaye, kwayonwae wan joketho kawuono gi kar thowa. Amen. Bikira Maria jakonya mochwere, Ruoth ma jakwe piny, jotakatifu duto mochako manie polo, kwayonwae kuom Ruoth Nyasaye. Oyawre nyithi Nyasaye, Nyasaye ber seche te. Uchiew maber. Erokamano. Somo mokwongo ka wadhi mbele gi ndalogi mag Pasaka, kendo koro ndalo bende sudo machiegni ma Kristus koro chiegni dhi e polo, kendo osechako nyisowa ni obro oronwa jakony. Wabed gi geno kendo waket pachwa kuom weche Kristus, wamakogi kendo waritogi. E somo mokwongo wawinjo kaka Paul kod Barnabas juma mokalo ne giyalo wach Nyasaye e piny mar Ikonio, kendo kuno ne gipuonjo wach Nyasaye ma ji mang'eny nobiro ir Paul gi Barnabas mondo winj wach Nyasaye. To jo-Yahudi wachni ok nomorogi, kendo nwawinjo kaka nyiego nomakogi ma gichako goyo fitina jogweng'no mondo ji olokre gi Paul kod Barnabas, kendo nwawinjo kaka ne gidwa goyogi gi kite mi giringo gidhi Listra e kuma gintie kawuono, kendo wawinjo ka gichopo kuno gima kwongo gitimo en hono. Ka ng'atno mosebet piny puth nyaka nyuole, nikech yie mane Paul oneno kuome. Waneno ka Paul wacho ni chung malo itimre nade, iwuothi. Ajaparo ga jo-Kristo seche moko nyithi Nyasaye gima kwayo dhano kata maketo dhano bedo thuolo en yiena kaka ja-Kristo. Ok en kanisa, ok en japadri, ok en kata mana I don't know what to say, but en yieni kaka ja-Kristo. It is your faith. It is your faith that heals you. Paul looked at the faith of this man who had been crippled from birth and said, I say, walk. And we see the faith is doing miracles. Omithi Nyasaye, waduto wapenjre ni to bende yiena en yie manyalo miyo awuogi e gino mosemaka kata chandruok no masebetie anyuolna nyaka sani. Kose pod arito hono moro maduong', kata arita keto geno kuom kanisa, kuom japadri, kuom pasta na moro, ket geno ni kuom Nyasaye, ka yieni keti motegno kuom Nyasaye. Nyasaye ber seche te. Kendo waneno gimotimre kanyo, kwaneno ka hono ne omiyo jo-Listra paro ni Paul gi Barnaba gi nyiseche, kendo wacho ni ma gima lich manade. Nyasaye osebiro dak gang'owa gi dhano, kendo ka kelo ruedhi, kendo watimone Paul gi Barnabas misango. Paul wacho ni hapana, wan ok wan Nyasaye madinwa yudo duong' gi pak imiyo Nyasaye manochweyo polo kod ang'owa kod piny. Nyithi Nyasaye kuom kinde mang'eny watimo gik madongo e nying Nyasaye, to kwatimo mondo wan mayud pak kod duong', to kare gino koro ok en gima ber makonyowa. Obed wer, obed puonj, obed kata mich moro Nyasaye omi, tigo mondo nying Nyasaye omed ang'owa ed duong'. And mano miyo Zaburi wacho ni not to us, Lord, not to us,
but to you the glory. Ok an, ok wano, to in mondo nyingi otim ang'owa? Oduong'. In kendi Ruoth mondo iyud ang'owa? Duong' nyaka chieng'. You can see Paul and Barnabas is telling people, no, glory belongs to God, not us. We are just fellow human beings. Omithi Nyasaye, piny wantie ni, truth be said, ka ji tinde manyo pastors matimo honni madongo dongo, ji manyo padri matimo honni madongo dongo, ji manyo kia kanisni matimo honni madongo dongo, to jogo mapuonjo mana wach Nyasaye maler, jogo mapuonjo wach yie, ng'ama dewogi otime nade? Onge. Ng'ama puonjo wach Nyasaye maloko chunyi, onge ng'ama tinde dewo. Anajanyiso ga jo Kristo pile ni hono maduong' ma Nyasaye nyatimo e ngima ja Kristo en lokruok mar chunyi mondo oduog ir ng'awa? Ir Nyasaye. That's the biggest miracle that God can do in your life, to turn your heart from sinful things and to turn it to God Himself, who is the creator of heaven and earth. Mane hono mondo wamanyi ti Nyasaye lokruok mar chuny, that miracle that turns our hearts to God, not the miracle or not the physical things, not the physical healing. Nikech wanyapok wadonjo e tem makar mondo wamany ng'ama timo hono, to wamanyo hono. It is possible. Donge and possible. Instead of looking for the miracle worker who is Jesus Christ, you are looking for the miracle. Once you get the miracle, you are going to forget about Jesus. Omithi Nyasaye, wan ka ja Kristo iluongi mondo hono maduong' migombi e chunyi en hono mar lokruok mar ang'owa? Mar chuny. But not these physical things, kianeni chang, akeneni ke ang'o, goli chiende, no. It is all about the repentance, change of heart, that confession. Mano en hono maduong' moloyo hono moro mora e buo piny ka. Nyasaye ber seche te. Evanjili matakatifu nyithi Nyasaye, Yesu chiwo singo. Jesus is giving a promise to those who love Him. Ne jogo mohere, ochiwo negi singo. Do you think you love God? You love God? That's the question. Yesterday was about love. Bendi hero Nyasaye adier? Yesu wacho maber e Evanjili, ng'atno mohera norit wachna, Wuora bende nohere, mi wan wabi kendo wadag kode. Bende mako weche Nyasaye, bende amako weche Kristos. Seche meko nahero Nyasaye, ahero Kristo, bende arito wechene, bende amako chikene. Bro konyi mondo ing'e kata ihero Nyasaye kata ok ihero ng'awa? Ihero Nyasaye. Do you love God? Do I love God? Do I keep His words? Do I keep His commandments? And if I keep His commandment and keep His word, God is giving a promise that I'll make a home with Him. We'll come and make a home. Not just coming to visit us, He's coming to dwell with us. Okubia bia limowa, tubro dak ang'owa? Dak kodwa. Ne jogo mohero ng'awa? Wero Nyasaye. Omithi Nyasaye okoro dak kodi e tempo moger gi kite madongo dongo, to Nyasaye dak e chuny ja Kristo ka ja Kristus. To mana nigi chuny ma obolore, ma winjo wach kendo mohero Nyasaye, wero Nyasaye. Mane chuny ma Nyasaye dakie, mane chuny ma Nyasaye bro dakie. That's a heart that God will come to make a dwelling. Omithi Nyasaye ong'eyo kendo Kristo ong'eyo ni wayom yom. Mana miyo wacho niya, kik udew, abro oronu jakony. I'll give you a helper. I know you are weak. I'm going to send you the Holy Spirit, the advocate, mondo puonju kendo tau kendo miupar weche mane Kristus nosepuonjo, to help you remember
So the Holy Spirit is not being sent to do miracles. The Holy Spirit is sent to guide us, to teach us, and to help us remember the teachings of Jesus. Mane tij chuny matakatifu. Omiyo Nyasaye kawne dakika matin penjri na e chunyi ni to tich moro matimo ne Nyasaye an mayud adonda opaka koso opak gi duong' aduok dok ne Nyasaye. Mariyo penjri to bende aikora mondo ayie Nyasaye obi odag kuoma, odagie oda, odagie chunya, mondo olok chunya oduog ire. Psalmist wacho niya, not to us, Lord, not to us, but to your name be the glory. Amen.